Odiesi. Aluat. Mai ini kuru mana enore. Buana na kake lando bu. Buana inbi apa engineer? Bisa seronya ti Facebook buana masami sere buana duande late. Buana duande late ma yenyere. Buana picha kendi muketo. Picha muketo. Ode embo duande. Yene kapuni ne Facebook nyawe ne bera sedeka. Buana to we iromo go chieng miromo go. Nyanti kwar manom. We kuru chieng mo kuru romo go nyati. Isine no nyathi ma kinene Facebook tiwe manani iwacho manani yawo nyathi ni kawuoyo to lawdhi de. Ilweno law ki komwoni kato law nikech iweno lawdhi de. Iweno lawdhi de. Idhi de. Bash kuru ne. Pangado gi nyathino. Udwaro. Igeni nyathi ko isefwenyore sama nyathi manyako keto picha Facebook. Okwongo timo gima iluongo ni ojipodoa. Ma iluongo kisungu luongo ni makeup. Yes, makeup. Okwongo keto makeup. Koseketo makeup. Toketo ginene eyeshadow. Eyeshadow mano ma. Eyeshadow ikia. Mano olielo yiero wang. Eyeshadow gima kadi eyeshadow. Oli. Then ochako keto eyeshadow kanyo medo gima miluongo ni Q-Tex. Q-Tex pode ne. Eye pencil. Eye pencil. Yes. Koseketo eye pencil koko keto jivi. Ito mane bwana. Aloje wacha kosinge jiwa. Moro mi muone doka ba. Oyeoga ngato doge kwar. Moro yelo. Mano buko wange face. Bas. Mane gima sani Slay Queen timo kata ok Slay Queen. Kata nyithino manyiri. Kata mana dekni. Kata dekni gin madong. Dekni gin madong. Dhako gi mon. Dhako mano ka en achiel. Dekni gi ng'eny. Dekni mano kurum gin mon mang'eny to mon mopong. Mano mon miluongo ni mondni. Ine to mon mopong. Koro iluongo ni dekni. Dekni mang'eny. Iwang' nyathi ojipodoa maginene kacha tiwe mana ni gine street light. Iweno wuok Zanzibar. We koro pang koro idhi rado gi nyathino. E Nairobi CBD ka. Then ing'eni kuon magiero men kaka iwinjo kowacho ni rita sitachuma tomboya. Mane kumong'eyo. Ama rita ginene ambassador kata Kencom. Ama Kencom. Ama ginene ama Jibanji. Ndalo moko bende giero mwalo koni luongo ni ginene. Ribaro kaluongo na. Mano mukicha. Luongo na ang'o ni obodi. Nyama kima mwalo kai luongo na ang'o yawa. Yawa jakande je. Jakande. Bwana ne. Chieng' moro bwana dongo timore marach. Wiko uchikoru. Gima nakwongo timo akwongo atundo. Ikwongo itundi choko. Atundo kacha prior to the time. Prior to the time. Yes. I go before the time for meeting. I go before the time for meeting. Kapoki iromo kode. And then I wait for the chick. I wait for the chick. Well, what mano agol maski songo koro tek manadi kaen ju. You wait for the chick. I go prior to the time. Prior. I mean. Mano before ki prior gi chalre. Before ki prior chal. I want to be so one. I be there before the chick arrival. Before the chick arrival. Yes. Then I take a pose. You take a pose. Yana dia bedo kamoro moko neno konya nena. Pono ni kao ne cover. But eno wuon ena nyalo nene. Ni nyalo nene. Yeah. Tivi alwo jivi ng'e nade man no jipo. Dongo ni simu. Simu ko tiyo. Direct ni anetie supermarket ma gina neka. Majakan jil. Kata anetie tomboya ka. Ko ing'eni atino dhi chado wuoth kabiro kanye tomboya. Ting'eni seche go ini onge tie tomboya. Ini ng'e kuma intie. Pondo kamoro. Ini Galitos. Galitos emekao. Ikawe vector ini Galitos. Ko ing'eni wangi ni ka tomboya. Wangi menye tomboya. Koro ne igone simu dong. Tonyisi ni asetundo. To kotunde tie tomboya ni Topeni umevaaje where you itigidi nene ni mare bana kanya makopoli na kanya tibwa na tienda chalo toothpick inga do sibudi swa
Mi weri go. Mi waje ni ma be machadi. Mi dogi Facebook. Me dogi Facebook me confirm. Ni Angelina ngane ne. Ni ilungo nango cha nyingi moko magala. Is the lady say is? Yani ipenjo. Koso oro ngat. Is the lady say is or she has deleted a vote? En vote. Ya tijal bwana makata kondakta mandie ken komberberi. Bas. Sani mbe kora dani mondo iwuoga nege gine. Joma the live. Mago jo Facebook mago to. Koso live man. Joma go to jite koso live. Kata owa wuoge jo gine jo to. Jo to. Ma jo duwa. To bwana loji ga en mana gima serious mingi mana. Gima serious. Yeni gini wadano dhine nyaka jotel. Jotel madongo. Jotel madongo. Wakwayo gine ne. Your live. And first of all, we want to talk to fans. Tunataka kuongea na fans and wasikilizaji koso. No. Wasabi. Viewers. Yes. Wale kanibura hivi kizungu ba. So, if you see someone is going on live. Is going live. And they are beating music. Manoki goto. Send them something. Bwana wacho kisungu. Iwacha kisungu kaka NTA. Wako ni mad. Iwe kisungu nino iwacha mana kaka NTA. Iwacha de kisungu ni. Wacha de kisungu ni. They go live. Yeah. To the people. With people. Ara waji you. And they go the people who go live. Yes. Kono kayo you. The people who nyakimedi. Who? Mananga. Who gene jo mago. The people who go live. Koro ngikuma viewers donje mondi ireu kisongo no mondo donje. Okay. For the people who go live, it be my bad. Don't take control on society. Yani tenea kikitigi jimarach. Samede life. Jikoro in society. Don't yani Jomang'eny mangi. Jomang'eny wanya wach kara jo Nairobi teko ni nyaka jo Mombasa. Mombasa. Mani luongo ni society. Society asaul. Mano koro iketo. Okase society asaul. Kanyo koro ingeni kia society. Koro kimedo hol. Koro wacho ni association. Yes. Association dongan biashara ba. Dongan gimo ji oriwre na en koro biashara ba. Society en kaji matin. Then the association koro gin gatherings of many people. Association. Yes. The society gin jomo beta ot niyo live. Magine mawuot. Joma watch TV. Iluongo nao gin society. Then association. Gin koro Cara wagola association wadhi mana gi society. Bas. Koro kimawatemo wacho ni kuongingi kopo ni golo pesa. Kuongingi kaka ng'ano rwakore. Mano ja live. Kopo ni no sedhi live mokuongo. Ng'e gimo rwako. Yoro ne tip. Wuoro ne tip. Kodhi live kendo mar ariyo. Ng'e kaka rwakore. Doge live mokuongo cha. Kineno ka ng'ano go thum to kaka rwakore. Lepe poge gi bul kopo no jadra poge gi bul mogoyo tek mano ng'eni pesa ni chanyo choko konye kiki or kendo don't send mano chal ka gima pesa ni onge gima timo mano pesa ni onyomore odharao pesa ni Omiyo kobi koleto ni yo nete. Yani kikumiyo ng'ato pesa to ineno konyewo go wuoche bwana imor kata ni pesa nini kara en pesa mama important. Yeah, you feel impotence. You feel attires. For your support. And when you feel Mathayo goes that time. Bwana binge kisungu ni. Bwana kisungu kara kisungu manyeno semana chopo Kenya ka bwana wakia. You feel attires for your support
to the guy who was beating the drum. Or the singer. The singer makoro wangi ahinya. We gigi jadram. Yes. The singer. The drum ngene nyako kata drum ko pando tiende tok bu. Lakini ja tong. Koro sani. Wadwa nyiso ginene fans. Ne okosebedo kodwa maber ahinya. Okdhi maber. Nyaka ne covid ni chakre sana jothum to beti yuto. Nikech jothum ko the life to giyor ne gik moko matin michamo yori. To MCs, master of ceremonies, wan ng'eni wachiemo mana gi dhowa. Aluoch kan wuoyo ikichie kichiemo. Agne wawuogi ng'a. Ni dhi live ni dwa wuoyo. Ni da wuoyo ng'a dhi orni pesa. Mose nindo chon ka ng'ina aluoch wuoyo. Iwachango. Iwinjo mako penjo mina de ne iwinjo aluoch gine wachango. Aluoch gine wachango kan. Kone. To en nindo semana kawe. So we want to take this opportunity. Kozo wa chak wuoyo gi bul. Be nyalre. Wanyalo chako sono. Koro ibro luonge ne a. Iwuoyo te go bul. Drum stock. Ya kota drum speaks. Ko bateri dia. Igo bul tiwo mono kata ngama ni live nane ko ni to nane job. Yes. Koro en nyisigi. En nyuendo. En nyuendo. Gimo riwore mang'eny nyuendo. Gimo nywandore. Ko unganisa. Sentence. Mixing. Yingere the sentence. Unganiza sentence. Unganiza. No, mano ki idea kunganiza sentence will take you navigation, which is not possible. Navigation. Navigate. Do you know the meaning of navigate? Aluoch we wacho gik mesome dictionary tibiro ibiro ng'ara nago ka. Wacha kisungu ma wacho pile. Ngato koro biro aluoch ng'e kisungu malimo. No. Alaga munge kisungu. What do you know about photosynthesis? Photosynthesis? Yes. What is the meaning of photosynthesis? Nange John. Emanan explain that in kisungu. Photosynthesis? Yeah. Is water. Just go. Just proceed. The leaf of a tree. Yeah. And a leaf kanyo to entie photosynthesis. Okay. Photosynthesis. Angomenya. Jaki. Photosynthesis is something that can take place anyhow when ejaculation can pretend to be carbon monoxide. Bwana, ejaculation. Bwana yemi kao. Ikao gik matimre wi gari, inywando gi gik matimre tok gari. Ejaculation ni